korka koria no ka koro inyiero nyalo bedo ni Lavendo wacho gino moki winjri godo kata moki rwako kosenango kalone ni maen wach ma nyaka sani onego bedi waneno ka kanisa pono nitero ngala manyime ka kedo mar mondo mi pono fuongruok obede ne ja Kenya ma kawaida to nyaka sani pok wawinjo kumora mora. Ayegi paro mang'eny ma Lavendo jala oketo. Joyce dalo moro ni luongo wa e panel kagi Reverend Canon Omolo. Masani en provost Anglican we never discuss topic no ni moderate kendo Reverend Canon Omolo no wacho ni sani ngech no chiwo example mar Anglican Church o wacho ni regulations ma Anglican Church ne ni wach siasa ndalogo ne gimi jo siasa pulpit iwinjo mar goyo siasa to sani Lavendo wacho ni interesting topic mar state kod church kendo anwoyo nitie gimoro ma be iluongo ni politics and pulpit gik ma kamagi iyudo ka jasiasa ohero kama ji ochokore kendo kama ji ng'eny no kaka kanisa choko ji no bang lemo platform no jasiasa ohero tiyudo ka seche moko weche ma giwacho gin weche ma ok ger jopiny seche moko kaka Lavendo wacho ni yudo ka church kata kanisa ji nigi different views the political angle jomoko gin jo Kenya kwanza jomoko gin jo Azimio koro ikiani jogi to gin gijiengore ginene mage koro aneno kata mana seyo ma jatend Azimio goloni owacho ni kanisa okosega bedo ka goyo government tesre kaka chon to wiye wilno ochungi pulpit owacho kama en church okrach lakini oseo church ka en church mokwongo kanisa ndalo ma multi party democracy kaka Lavendo wacho kanisa was out kendo no konyo Kenya nikech kanisa ne the voice of reason onge kaka president by then Daniel Moi ne diseo kanisa nikech ji no believe sana ne ngama ne be ohero weche lemo koro iyudo ka kanisa ne kao okang maber kalure gi weche mane dhi mbele kendo nokonyo jopiny bang'e kanyo kata mana constitution mane wadhi promulgate constitution iyudo ka kanisa nochunge no to ne gichungi William Ruto by then ka gikwedo nitie provision me constitution mokori ni kalo koro waseneno ka kanisa was very strong kendo ne kao okang ma very strong mane wan ndalo mag multi party post constitutional sani gimoketho kanisa ne campaign to wawacho adier nikech wan e platform mar wacho adier iyudo ka arambe moko nigo e kanisa ka to one particular political party was notorious gi wach mar arambe kanisa iyudo kigoyo arambe kanisa ka kendo kanisa receive a lot of money sani ing'eni kanisa ok nyal golo dhogi oko nikech ibro penjgi jopiny bro penjo into pesa mano kawo ndalo arambe ok rach nikech arambe ma konyo kanisa to en gima ber lakini yudo kana en gima koro timo hoya yudo kanisa moro yudo en millions and millions manitere kanisa kendo jo siasa no riwre gi jo kanisa pastors nena irango ni this weekend ji dhie kanisa mane mar arambe mar siasa koro Joyce Tech mondo kanisa nolalo duol mar goyo government sani government tesre nikech koro ibro penjgi to un mane u accommodate gi sani koro uneno ka gitimo gima rach sani the same conversation man go ma jomoko go e Supreme Court penjo Supreme Court un mane ulando jogi kaka jotelo sani koro makosa yudore kanye koro is the same thing mabiro to oripo chiwo example nikech Canon Omolo nowacho kaka na refresh gima owacho nentie ka poni in bishop kata presiding bishop kata archbishop to neni in situation moko ma lure gi weche siasa at high level dibedo matek yudo ni sani the archbishop ma Anglican Church kamora mora mochung e public nitie jomoko mako yie kode nikech nonene ndalo moko ko lemo kandi rochruok ne nitie Bomas 2007 Cardinal Njue yudo ke ICC ka ne nitie ok ni rach nitie ndalo kuonde moko madwaro le alam madwaro reverend madwaro bishop mondo chiw pachgi kendo mi alam to the nation lakini yudo ka it's high level ma politics ma ji opogore akwayo kanisa ni mondo giwoge
at those level mantie controversies madhi yudo jomoko dhi nyiso gi egemeo pande mar Kenya Kwanza kata ginagzimio mae shida mango e kanisa. We winja ne Tabitha bende kotudore koda kaka sirkal osebedo koling kapok wadhi yweyo